Koro threshold wa en geographical. E thuolo ma iwacho ni en geographical kata kalure kod aluora kama ng'ato dake, nitie thuolo machielo ma oyudo kata mano mar keto gi kacha. Iwacho ni mondo gigol pachgi gigo machando gi gigo ma ok gidwa, iwacho ni mondo mi paro makare uchope kata decision mondo mi ochope, uchoko pach jogi duto kama gintiere. Bende en gimoro ma iparo ni kokete time moro makare nyalo kelo ber, mano kotenore kod weche mag winjo ywak jopiny kama gintie, kata kopogore winjo ywak ma jopiny ka wuok odiochieng' ma kauna akalo kata kaunti ma Homa Bay, akalo kata chuny boma ma Homa Bay kata tapenjo gi niero CIDP ma waziri mar loso odiochieng' ma kawuono chenro mago mag dongruok ma udwaro kama kama, Joma Bay bende ong'egi koso tiyo gi chenro mage mondo mi ukal negi weche ma kamano? Joma Bay ong'egi. Yes, koro nitie gik moko ka ji oseloso kamano ma ji osewacho ma weche go osebiro nyaka e county. Koro kendo wachako wadok. Ka podi nok yudo thuolo kata ka noweyi to podi ngi thuolo minyalo wacho gimidwaro. Gini be kata MCAs be gintie, gibe giromo gi ji. Ntie kendo gimoro ma wan go iluongo ni Governor Service Delivery Unit. Magi gin joma wang'ayo keto ni ginono kaka weche public participation gidhi, kaka tich tire, kaka duond jopiny bedo captured e gik ma watimo. Koro nitie yore mang'eny. Kata kane okine e ward kanyo, nitie yore minyalo biro go iwach gimiwachono. Koro aparo ni kidhi Homa Bay to jogo boko ni gik miwachogo ging'eyo. Kendo giseyudo thuolo kata ka gin johala, kata ka gin jok ma ong'ol e yo moro yoyote, kata gin mon, kata gin yudhe, onge ng'ama waweyo oko, kata gin na NGOs, onge ng'ama waweyo. Gin gi thuolo mar biro mondo giwach gima gidwaro. Mano e thuolo ma gintiere godo kar kanya koro ma gijwang'i to kama intie kacha ijadak e kaunti mopogore opogore, intie kacha e kaunti ma Homa Bay, Migori, kama ntiere kacha kod George Omamba, MC ma North Kanyamkago ward. Watemo mana nono ni loch